apiko to seche moko kia kata no winjo bene ong'iyo ka brakes tiyo maber kochopo time mane okia kata ni ber ka itero pikipiki ne inspection ma mondo mi ong'i ane chal mare kapok okete ndara kata inyanya to ne bed obed jal ma timo hala kata loko hala kod apiko mare kegodi iyudo ni jogewa ang'isi ni gin neglect things inyalo ng'iso gi gima nyalo konyo dhano winjo gi tek iyudo ni jomathin percentage matin ema luwo chike to sani joya nyalo wacho ni since wachak bedo kodi e Ramogi ka kiluonga asebedo ka ng'iso gi gik ma ginyalo timo to jok matimo kamano iyudo ni jogo kargi ni maber nyocha ne wabiro kaka ne wang'isi ni wawinjo marach kaka an jakom apiko wawinjo marach ne aneno ni iwacho ni Rwanda riemba apiko maber moingo Kenya to nang'izi ni Kenya ka ufisadi mang'eny anyalo paro ndalo moko be Sonko nogolo pesa mar ji apiko mondo dhi Rwanda mondo puonjre pesa jadongi nang'izi ni nopog mana kamulu malo ka ni dhano mano koro dhano sedhi retreat mondo gibi gipuonj jowetegi koro waduwo wacho ni hapana wan kaka jo apiko wadwaro ni walu chike gimomiyo an akawo wach road safety asebedo katimo makata in ing'eyo amng'iso gi umuhimu mar helmet ing'eni yudo ni Nairobi ka dhano ne ok rwak helmet ne kawo helmet ituyo gi blada mbele kasi koro wakawo okang' wapuonjogi ni rwak helmet tim kama aparo ni be last year but one ne wagolo book nyaka gi NTSA ne wawuotho osiptendegi ne waneno kaka joge wahinyore koro watemo mana ni ng'iso gi kaka ginyalo bedo e apaya kaka ginyalo bedo gi discipline ing'eni be gimoro amora nyaka ibed gi discipline koro ginyalo gineno koro kionge discipline aparo ni nineno Nairobi ka jam nitie to ng'ato okawa diere mar gari kachacha to riembo pikipiki matek kabisa koro mage gik makelo to ken kata jam kende nikech yudo kata ni e apeni moko manitiere kod traffic light seche moko traffic light oketo ni winjo be ni ji chung chino ka jariemba piko eno kala iwacho ni signage manitiere ndara ema jo apiko ok dwa luwo kose gionge tiegruok mar ng'eyo ni ka to winjo be ni gichung kose to nitiere kanye kegodi chike to nitiere kose mana kupuuza iyo ni kupuuza en mana ni chike nitie joge mok luw chike to an daer kech iyudo ni polise bohero mlungula adiera to ber iyudo ni jabodaboda ni en chiembo be polis koro iyudo ni joge wagi seche mineno ka gin garaka seche moko e jam ka kata ibed ni in gi gimoro amora iluwo chik maber iyudo ni imayi kifungu e jam kanyo ting'isi ni ket kando ting'isi ni koro osemaki in gi makosa kama koro gidwaro pesa mago be gik machangia be accident kech ng'ato jabodaboda konenena kuma jam nitie ong'e ni kanyo polise nitie gipondo ga kuom jam kanyo koro gimomiyo owacho ni NTSA okawe paro maliw gibiye gi method machielo mana kaka ne wa embrace wach sakoni an sani chunya mor kech naneno kaka Luale inyalo paro ndalo ma Luale okelo chike ga an abedo mstari mokwongo mar support chike go to dhano nowacho ni gino ok bitiyo to sani aneno kosechako tiyo mos wach ni NTSA be wacho ni ji odonje sako kidugo county government ji odonje sako koro aparo ni by next year dhano biro chako luwo chike ma ng'ama ok biro luwo chike onego were gi bodaboda no owe hinyo ji kech iyudo ni joge watho mang'eny adwa ni mak parono gi kanyo